Grace, ang'e ni kaka japiny, kaka rawera e pacho ka, kapok na jatend piny ochiwo kata mana twak mare, ne en geno mara ni na intiere koda gigo eko ma bende nigeno ni jatend piny Kenya ne dhi bedo ka lose. Bang' loso odiochieng' manyoro, akia ni bende nochopo dwaro mari. Ok mano mana kwachako. In iwuon idwaro mar mondo mi jatend piny Kenya olos e wi ang'o? Kaluwore gi loso mar jatend piny Kenya nyoro, anya wacho ni dwacha nok ochopo kare kabisa. Kata ka no meet to meet percentage matin. An kaka ja mbalariany adwa ni olose wach mar university ni kabisa. Kaka ong'e maber ni ng'anyo notimore, gik mang'eny notimore, rowere mang'eny no lose a lot kaka timore kama. Na expect ni mano owuoye percentage maduong'. Dwacha nok ochopo kare. About machielo, health. Health ni en gima muhimu kabisa kaka ji ong'eyo. Ji wacho two term, one term kae, but ka ji tuo, two term, one term ok bi yudore. Kendo kanyo be dwacha nok ochopo, an gima anyalo wacho in full, dwacha nok ochopo mang'eny kabisa. Dwachi nok ochope. Chake ni Troven, dwachi bende nochopo. Gin moko kuom okenge mage kata mana mise mage ma bende in kaka rawera, kaka Troven, nigeno ni jatend piny Kenya samoro na dhi lose, to samoro nok olose kata nolose.